Mapio pio mondanga wende jo wadwa gi wach en ni gigo ma commission ni dwa timo kochakore sani kawuono nikech ang'eni nyoge ni Mombasa induction kawuone madhi chale ni gidhi bedo office mokwongo. Nyaka wadhi e yiero gin gigo malach. Tachiel kuom gigo manyaka koro gitim. Yes. Nikech magi to nie chik, magi nitie tim manyaka gitim, gidagi giyie. Gino manyaka gitim en duoko mbi mar IEBC. Nikech nitie ng'ama nodhi ombolo higa cha gi geno mathoth, to duoko no kobiro kaka odwaro. To en gi pache gi jogo mohero manokone ni IEBC emanorocho ratiche. Mopande ne samoro no wango kata mna voters card cha no wango. Makikone ni IEBC nitie brodhi timo yiero to koni mano mari okadonji adak kata gionge. Gimiluongo ni public trust. Mane tich maduong' ma commission ni nigo. Mar ariyo nitie kweth jo Kenya matindo machalo Ken Mugagerege. Jo Gen Z. Jo Gen Z gin gidwaro gimiluongo ni instant coffee. Ma en chai ok girit ni ne chwake maber moole chak mokete majan mochunge kore kokete birike kokete mesa. En kobiro nikech kaya to dware sano. Jogi ng'eny gi ang' ne gi ng'wonona. Gimiluongo ni katiba ni ok gisomo. Nikech katiba wa mar Kenya kani ber nyisi okan kokan gimonego tim gi kakitime. Gin ging'e ni IEBC ni William Ruto motimo ang'o oyiero. Gin kumidwa dhi konegi ni jogi nobet kamoro modadho gi mong'mi max moket kanyo ogidwa winjo. Gin ging'e ni ma IEBC mar William Ruto. To William Ruto keto IEBC ni mondo yiere kendo. So commissioners gi nyaka timatek mondo gipimne wahia gi. Gipimne joma tindogi. Ni kaka nwabiro office ma yo manwabiro good office. To gimomiyo wan ka mondo watim yiero maler maber. Yiero minyalo tim ang'owa, minyalo puodhi. Transparent, credible and verifiable. So mane ting maduong' magin godo kuom higni ariyo magidongo do. Ero kamana nya